Wendwa modhialen Professor Adam Zolo jalonye weche mag siasa ero kama na inye Professor kumi wasechegi. Ntiere maling'ling moro maliekore ni neune mesa kipango sirikal makoro wantiere sani ni. Mokwongo en adieri kosoyo to ka nun kanyo pachu wuon ne nyiso unanga ang'o ma nutemo timo. Nutemo reso sirikand Ruto koso nutemo chungo ng'anyo koso nene na leme manudwaro. Trevor mokwongo adwa mosonyi kwara mogi ajwang'. Tago erokamano ni iluonga ka mondo waler nwach nyaneno kobaw pichewa bochako ndiki kakiwacho ni maling' ne wan kanyo. Mano ok adiera. Ok en adiera, but adiera en ni piny ochomoko. Koro ji goga mbaka. To mbaka to wago gi jatendwa moluor Raila Amolo Odinga ni wanyawuok e gima timre ni nadi. Kade bed ne en gima ne wabetie to ne dineno ka diera wuok. Kane BBI ntie nantie kendo anyawacho ni nantie. Kanadko ne ntie technical committee kendo nantie. But moro ni to nyiwinjo ka chama wacho ni onge winjruok mora mora magisewinjre gi UDA. Nyo winjo ka moluor Raila Amolo Odinga wacho ni onge ndika mosebedo e kinde gi jatend piny. Omiyo jofwambo gi keyo to bro loso kendo gin gi uhuru maloso. But anyawacho ni mbaka to segore ni kuma piny ochiko ni dwaro ni mondo piny oga ota mondo kwe obedie. Mbaka go twasegoyo gi migosi Raila Amolo Odinga makapon owacho gi jatend piny to mano bende kanyo. But formal negotiation the way mano kete cha mano to onge.